Generation Z. En kama kokitimo gima long'o timosi. Koro ng'ato ang'ata moving forward ma dhi timo chiwo paro nyaka ochiw paro ni japiny osechiwo. Chon ing'e ni japiny nyocha nindo. Ji nyocha reason ga ni ma ja UDA ma ja Azimio. Sani jo Kenya gin jo Kenya. Kineno nyithindo ma nyo ng'anyo, nyo ok wang' ni en joluo, ne en jaluo, ne en okuyu, ne en jalang'o, nyaka oria mok ng'any ga. Wang' ni nodhi e street katimre nade ka ng'anyo. Manyiso ni wan e Kenya manyien. Kenya manyien itimo gik moko e yo manyien. Adwa nyisi ni nyithindo gi okonyo Kenya. We anuoni mano mondo ing'e ni gibatisowa. Onge kama ng'ato biro wacho ni watim gima rach nikech jowa moko oket e cabinet. Ka gini pok ochopo e parliament, ibiro puodhe. Gima konyo raia to wabiro support. Gima hinyo raia to wabiro pingo. Nikech oyierwa mondo wawakilisha raia. Sani wabiro winjo ground, ni ground wacho ang'o. Eh, gima ground dwaro ema mwakilishi mar jopiny timore nade? Timo. Awacho ni bunge ma wadhi dhiye en bunge mopogore ahinya. Gimomiyo awacho ni opogore ahinya, nyaka wajumbe mane support sirikal nyoneno gimotimore negi e gwengegi. Manyiso ni nyaka koro wawinj raia. Ndalo mang'eny ahinya nyaka history mar Kenya ne chakre, onge sama japiny nosedhi mowang'o dala mujumbe ma gin ema giyiero. Onge sama japiny osedhi mogoyo mujumbe ma gin ema giyiero. Ka giwacho ni nyok itiyo gi pachwa. Kendo king'iyo gima jopiny otimo, nye en across board. Both kuonde zone mag ODM, mag Azimio to gi zone mag Kenya Kwanza. Nyaka Eldoret kama rais aye. Nyo nitie demonstration maduong' ma nyaka od Oscar Sudi nineno ka nyo okethi. To en osiep ng'awa? Rais. Koro omiyo maa omiyo piny olokore. E parliament an kaka Peter Masara asebedo ka chung' kor jopiny. Onge gima dhi loko mano. Onge. Wabro reason, wabro bedo piny kaka Biblos wacho ni e Zaburi 133 ni wabed piny. Paro ma joko okelo, wang'iyo ka be konyo jopiny. Tamor ni osiepna Mopiyo Wandayi koro dhi bedo e cabinet. Amor ni jakom mar party Mbadi dhi bedo e cabinet. Amor ni Joe dhi bedo e cabinet. Amor ni Wycliffe Oparanya dhi bedo e cabinet. Mondo mi cabinet o resolve gima dwa biro e parliament nyiso ni gibiro somo paro kuomwa ma gima jowa dwaro. Ma omiyo opportunity kaka jo Kenya mondo mi pachwa kapok owuok oko tibiro winje cabinet kama ji 22 bedeno kokalo kuom jowa. You know Wandayi? Wandayi is a somebody who is very transparent. En ng'ama ose struggle mochopo kama entiere. Mbadi en ng'at moro mosebedo ka kedo ne adiera mar oganda. Joe the same. Oparanya the same. Koro wan gi geno ni jowa ang'wen modonjo kendo wageno ni moko dhi omed. Donge ariyo pok olandi? Wageno ni Attorney General odhi a kuomwa ng'at moro matin. Wan gi lawyers kaka Gada Wuonda ka Migori, Okula ka Migori. An magi joma propose ne Attorney, Okula, Gada Wuonda, wan gi ng'ato ni jo lawyers motegno keti mondo odonji. Komachielo modong' cha be yudo a younger person to chak oketi mana ka Azimio koni mondo wabed ji mang'eny. Nikech Ruto ok nyal wuondre sani. Joge manoyiero 22 ogoye piny. Koro nyaka To dwoko 11 kuomgi. Odwoko 11. Koro nokel 11 moa oko mondo okik ne jogi mondo gini obed e ndhadhu ndhadhu mondo piny otimre nade odhi mbele. Wang'iuru pinje moko ma be gigi nosetimore. In Britain ka Churchill ne en prime minister inyalo paro gik manotimore. To kata in America ka Reagan ka piny ne dhi marach. Nitie decisions moko mane omek ma were not ordinary. Ma e seche ma kata Kenya ka wadwaro ni Ruto obedi. Wan wadwaro ni every now and then o consult Baba. Nikech Baba en e the most senior politician koro mobedo mose struggle along the line. Ma be osema gini pok oyombi. So nyiso ni mach mimaye no samoro mayoga ker mamayichogo ok chia mar telo. Ang'o miyo Uhuru nok nyal tiyo kende? Nyaka noluong mana Raila. Ang'o miyo Kibaki nok nyal tiyo kende? Ang'o miyo Moi nok nyal tieko tamne? To ang'o miyo Ruto gini obago higa achiel? Manyiso ni en telo ma Nyasaye dwaro ni mondo Raila obedie. Koro kata Raila ok ojoin sirkal, consultation, kobedo consulted, paro ma en go cha. An sani, in my constituency, an gi joma nachungo. Achiel iluongo ni Dave, moro iluongo ni Ogongo. Wabedo ga kodgi tinde, aluongo gi, mwago mbaka. Kendo king'iyo forum na, ineno ka samoro wawuotho kodgi kanyachiel ni wan nwalaro gini. In to paro mane ma kadomiyi gini ditiyogo? In to paro mane ma kadomiyi gini ditigo mondo wakaw Suna West wachor mbele? Ma ema paro ni kata mana President Ruto onego sum.